To bise wuoyo gi Jakom, men Raila Amolo Odinga. Jakom na wacho na dhi manye ka kwaye ng'uono makende nikech nyathi moro yande otugo gi duonda kanyo ka temo chwanya gi Jakom. To oka winjire agone sim. Jakom en baba maluoro adhi ire kenda nikech ang'ama e wuode. Oborwa kata pimone kako bedo takwaye ng'uono makende. To be elit na hinya ka min piny owuok motegno nikech tugo mane nyathino tugo godo gi duonda no. Min piny owuok nang'o? Min piny min piny ne ng'ato dhi ire gi recording no. Bo wacho ni an kose yiera kar monda agone japinyero kamano mabe nagoyo tachako na giyanyra gi jotelo kasiemo wang' jotelo. Mamano to kita mano be ok en an. Nyathina chiegni yudo to abro kete lwet chik. Okay.